Reason why traffic police officers should be armed. Kwadhi e weche mag omenda mag Hustler Fund, jatend piny Kenya William Ruto onyiso mor mare ewi okenge mag piny owacho mar chiero uchumi mowacho ni osechako nyago olemo. Ruto wacho ni gi sunga ni piny Kenya dhi chulo gope mage duto maonge lewo chakre dwe manyien. Jatend piny bende olando ni piny owacho dhi medo kwan mar omenda ma ng'ato ka ng'ato nyalo kawo e hola mar Hustler Fund kochakore odiochieng' ma kawuono. Chris Owino nigi ler. Kata odoko ni oganda jo Kenya dhi nyime kod gwonyore gi pado kaachiel gi rido okanda ewi pek mar ngima, jatend piny William Ruto wacho ni ochumi ma pacho kae osechako duogo e wang'e higa achiel bang' Kenya Kwanza kawo loch. Uchumi wetu ulikuwa katika hali mbaya sana. Madeni yalikuwa yametusonga kama taifa. Matatizo ya hata kugharamia kulipa hiyo madeni ilikuwa ni ndoto chafu. Ilikuwa ni hali ambayo Wakenya wengi walikuwa wanashangaa tutatoka hapa kwa njia gani. Mimi nataka niwatangazie Wakenya ya kwamba sasa tumedhibiti uchumi wa taifa letu la Kenya. Ruto lero ni chenro mag piny owacho mare mag chiero uchumi osechako nyago olemo kendo nyiso sunga ni piny Kenya dhi chako chulo gope mage duto kochakore dwe manyien maonge lewo. Tumedhibiti uchumi wetu na sasa tuko tayari kama taifa kuhakikisha ya kwamba madeni yetu yote, ahadi zetu zote kama Kenya tutayatimiza. Wach mar idho malo e nengo mar ngima bende ok odong' chien e kinde ma William Ruto opako piny owacho mare kuom duoko piny nengo mogo mar kuon kowuok e siling 230 e higa mokalo nyaka siling 140. Mwaka mmoja uliopita wakati kama huu bei ya unga ilikuwa 240. Leo nikisimama hapa bei ya unga imeteremuka, sasa tuko hapo kwa 140, 130. Na hiyo ndio ukweli watu waseme. E kindeni ma hola mar Hustler Fund dhialo higa achiel nyaka ne chake ayanga, Ruto kod jodito mag Kenya Kwanza owiro chenrono kod mo mang'we ng'ar ka gilero ni ji maromo milion 22 e pacho kae tiyo kod hola mar Hustler Fund. Kupitia usaidizi ya Wizara ya Fedha, serikali yako imetupatia pesa na mpaka wakati huu tumekopesha zaidi ya bilioni 38 kwa hao mahasla. Ruto kod jalupne Rigathi Gachagua bende opako oganda jo Kenya kuom dhi nyime kod chulo hola mar Hustler Fund bang' kawo hola makamano. When you started this fund, wale ambaye walikuwa hawatutakii mema walikuwa wanasema hii mahasla wakipewa hii pesa watapotea nayo, lakini hawa mahasla ni watu ya ajabu, wanaendelea kulipa, tunawapongeza. Wakenya milioni 19 wamechukua pesa ya Hustler Fund. Wakenya milioni 7 na 700,000 are active members, wanalipa wakikopa, wanalipa wakikopa. E wi mano, piny owacho olando chenro mar medo kwan mag omenda ma japiny nyalo kawo e hola mar Hustler Fund kochakore odiochieng' ma kawuono. Lendo ma kamano orwak kod moko kuom jopiny mosebedo katiyo kod hola mar Hustler Fund. Wakenya milioni 1 na 200,000 tena leo wataongezewa limits zao. Wale wamekopa zaidi ya mara 10 utaongezewa limit yako by 100%. Hustler Fund en gima ber, ok en gima rach, en gima ber okonyo. But ka in ng'ama tiyo gi wiye nonego bed ni ichulo, ichulo then ichaki imiyi another limit tikelo godo biashara. By the time mitimo gigi, itimo to imedo yawo biashara bedo maduong'. Jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende ogolo siem ne governors mosebedo ka sando johala mag chumbu. Gachagua wacho ni johala mag chumbu nyaka mi luor kaachiel gi miyogi thuolo mar timo ohala. Hao mahasla wakiingia kwa street hawana maneno na mtu yeyote, wanauza mali yao, wanaenda nyumbani. Na mimi naomba viongozi wale ambaye tumechaguliwa tuwapende hao mahasla vile tuliwapenda wakitupigia kura. Mabiro bang' askeche ma boma ma Nairobi sando johala mag chumbu mauso e chuny boma Kendo ketho moko kuom mwandu maggi. Kata odoko ni piny owacho mar Kenya Kwanza sungo okenge ma gisegoyo e bwo chenro mar Hustler Fund, johala matindo kwayo piny owacho mondo omed kwan mar omenda ma imiyo oganda e bwo chenro mar Hustler Fund kaka yo mar konyogi e ting'o malo wechegi mag ohala kaachiel kod kedo gi idho malo e pek mar ngima. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Chris Owino, kwadhi nyime ywaruok.